ni to ginto ne gilose yo machalo nade kotudore kod thuon wach mano mar siro somb jopuonjre. Wawinjane mondi. An Collins Oki, an jamalariany mar Technical University of Mombasa. Process mar application mar HELB en gino ma ang'eyo kendo ang'eyo kitime. Mak mani seche moko iyudo ni jomoko complain mara ni ok omigi pesa moromore gi kane gi nikech kineno ka model no noket ni mi pesa according to kaka in need mar pesa kata kaka idwa pesa no nyalo dhi kunyalo ni joma nie maisha matin ni miyo pesa mang'eny to kaka luwore gi kaka joma ni maisha mamalo ni miyo pesa mani malo. Mak mani mano kocha kod university ka okoro wuoyo kata gosiepewa mwabedo go e school kod. Waneno ni jomoko imiyo pesa mang'eny to gia e familia maber mane ginyalo konyore, jomoko imiyo pesa matin to e familia ma ok nyal yudo gik moko maber. Koro ma dhier ni ka transparency onge gi gini. Koro gino gema bas obeda nono, ng'ato soma nono mondo ji te obed free and fair to ji te osom. Koro jonyuol wanyalo manyo ma pesa machielo manyagi. Adiera seche moko nyalo dhi ni apply, cyber ni mabor. Cyber no be kidhi apply mano be mana pesa machielo midwaro. Kichaki dhi apply ni si idwaro documents seche moko pok omiyi ni wuon. Iyudo ni kata gino ne onge, iyudo ni chako dhi ir chief, ndalo ng'eni songo, deadline oket ma kochopo to onego bed ni gini rumo ma application. Gini dhi konyowa nikech time management dhi bedo mapiyo kendo gik moko dhi songo mapiyo mondo ji te odhi osom mapiyo. Yudo ni ka ji apply HELB nitiere ga gik mang'eny madwarore kendo gigo bok gin gik moko mochimo yo ahinya sana nikech iyudo ka gik madwarore mondo wa apply go HELB moko ok wanwang'. Challenge kendo machielo en delayment of funding. Iyudo ni jomoko kuongo yudo HELB, jomoko ok yud HELB e yo machon, jomoko be margi ok bi. Semester kiyudo dichiel, samoro semester mar ariyo ok obi. Koro mano be challenge mantie. Iyudo ni jomoko oyudo HELB ni mar yudo 30, yudo 20 to you are the same, une same rate. Koro ok understand ni ang'o miyo categorization ni ok en fair. Aneno ka proposed funding model mokel sani ni en maber kendo warwake nikech odhi konyo ka delayment ka ni ji onego yud pesa marom at a time ji te yude. Onge moro ni yudo ni ng'ato osekuongo yudo ne wadgi chulo fi ng'ato ok oyudo. Koro mae dhi konyo nikech idhi mi ji maromre at a time kendo ka ji apply to ji yudo maromre. Koro an aneno ka en ober moloyo the current ma wan go sani.